Diro nyina boss oyimore machiegni ahinya. Oyimore ahinya Lydia. Mokwongo yiena kawo thuolo makende amed kuyo gi familia mar the late right honorable Baba Raila Odinga. Wede ganyuolane gosiepe gi Kenya mangima. Pod wan e thuolo mar kuyo, pod wakuyo. Yiena ku gi yawa mabende nodhi Kasarani kodhi neno ringre mar Baba, to moko nowito ngimagi. Gin bende watimo mos makende ne wede kod anyuola magi. Kaeto mogik yiena tim mos bende ne anyuolana. Awito mamana maduong' Grace Pangir ma waiko tarik 7. Koro achoko mana chir. Ka adwa biro ka pi wang'a mola anyalo buogi. Koro atimo mos makende, to moloyo achung' gi jo Kenya kaachiel gi piny mangima manie okang' matek kaluwore gi tho mar migosi Raila nomako kama duong'. Ok oyot. Ne antiere kaendi Saturday mane ineno ringre ne Kisumu, kendo natemo loso gi jowa katemo hoyogi ni lit to lit. To nitiere thuolo ma ji kale okang' matek, nitie thuolo ma ji kale okang' mayot. Ne wayudo thuolo kode, ne odak e kindwa ka, kendo nitie jogo manokonyo mang'eny. Nitie jogo mokonyo directly, nitie jok moko bende mokonyo indirectly. Kama nomako duong'. Omiyo lal mare to oyungo kama duong'. To moloyo ajiwo jowa kawachako gi jakom. Jakom kata kidok chien, kata kaka mkunji twerore, timedo mana jiwo jowa. Nooyo Nyasaye manoyie ni mondo nindi biro nyisowa ni waluwo kanye, to wabeda gi horuok. Tajiwo ni kinde mar ywak to waywagi. En mana ni waywak ka warito ngimawa, ka warito mwanduwa, warito ngima jomoko, warito mwandugi. Mane ywak makare. Nikech mane luor madang' watimne kaluwore gi ber manonyisowa mamiyo pod waywage nyaka kawuono. Daniel tarik 15 okinyi ne report